Kinde machielo kendo nyakora Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE odhiambo ma kawuono dwe ndalo 13 dwe mar 11 2022. Wan gi bathoth weche ma ikoni e OIMORE kawuono ni kamoro amora ma intiere mineno Ramogi TV arwaki ni machiegni. Otingo weche mabende waketo ni ayanga gin limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e alam mare manotimo maduoko erokamano e kaunti ma Baringo kamogolo siem ne jogo marocho kwe e gwenge makono. Jalupne bende ne gin godo. Nyakora Ramogi par ni weche maga jiwo okenge maga kedo gi lokruok mar chal kod lwasi bende dhi nyime e piny mar Misri e boma ma Sharm el Sheikh. Pogore gi mano nyakora Ramogi weche nitiere mathoth ahinya. Omiyo kik idhi mabor. Berane kodwa chakruok nyaka giko mag weche manyien. Mokwongo weche manyien ma wamiyo pek. As we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuweko kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis. Kwa sababu ya ile mimea iko, tunaona we may lose close to 50% of our crop. Counties mag Luo Nyanza bende koro sani odonjo e listi mag counties ma kech odonje kai county ma Siaya yangore ni familia mathoth ywago chiemb kony. Kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi muende mtoe hiyo makesi. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni buche duto mawegi nyocha ohangne gi obila owit oko mana kaka nyocha owit mare. En litne familia moro ma Kisii manyocha oyudo report mar tho mar nyargi e piny Lebanon bang' nyako nolal kuom dweche buora. Machiegni nyakora Ramogi jwange weche manyien adimba weche manyien mag OIMORE nyalo ndiko na e namba 3600 kata inyalo luwo weche manyien gi Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube mar Ramogi TV kaachiel kod Twitter @Ramogi TV KE. Bende nyalo luwo gi e Twitter handle mara ka i-follow ilongo ni George Bati _ jaloko marwa kuom thuolo ni duto e weche manyien mag OIMORE ilongo ni Elizabeth Otieno. Kawuonan kenda nyinga en George Bati. Wachako gi weche ma otenore kod limbe mar jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ji mane kod bonde tok chik mondo mi odwok gi ne piny owacho mapiyo kaka nyalore kapok piny owacho chako apedha mar manyo bonde. Ruto osiemo kweth jomaundu mag kuo jamni ma osingo ni sirikal biro rakore godo adwa tenga. Ruto wacho mage nyasi mar alama no bagi kaunti ma Baringo kaka miyo waler kod jafombo marwa Walter Nyambaga. E kinda lama duoko erokamano mane okelo kanyakla dinde kaunti ma Baringo, jatend piny William Ruto kod jodito mag tend Kenya Kwanza ochopo bede kanyakla no. E kama Ruto ogolo siem ne jonjore mag dhok ma jodito go wacho ni time yor wang' teko kendo weyo ka nyithindo dong kiem minde bende yogo chuogi ma inego e yuoro. Anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Pali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. We have faith and we trust the living God, Your Excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Kweth njore makudhok wachore ni otimonewa ka jodak wacho ni gendonyo ng'wech kendo gedari mieren kalore kod monj makinde ka kinde. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Ruto koro koni sirikal ochako rakruok kod kweth mag njore ma wachore ni othire duoko bunde magin godo tok chik. Ruto omedo ni apedha chakore machiegni. Mimi ni Mkristo, nasema ukweli ni kuambia mchana rais wangu akiwa hapa, kabla buduki hasijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolewe kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Mimi nataka niwahakikishie, whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Jatend piny okoni monjo mag dhok en rocho kwe mar thiro dongruok minyal chwal ne alwora mar hoho mar okak manyandwat. Watu wa jeuri, watu ambaye ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora, mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache
hatuwezi kuwakubalia waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ruto ogolo chik mondo skunde duto mayandi olor mondo yaw kaw singarita kendo jiwo jodak mondo kik bed kod kibaji kata luoro mora mora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka owuok e lamo ma Baringo nyakoro Ramogi koro wadonje boma ni maduong' man Nairobi. Gavana mar kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja okoni tend kaunti ma Nairobi ochako tiyo machiegni kod bado bila ma pacho ka mar koloko kweth mag jomaundu ma osekelo rochruok mag arita kwe e boma ma Nairobi kod alwora mare. Sakaja bende okwayo rowere kod jodak mamoko ma Nairobi mondo mi othegre gi timbe mag maundu kod kuo machwe kelo koda kalal mag ngima. Walter Nyambaga ne oluwo wachno kendo oduogo gi lipodni. E kinde lamba ni okelo kanyakla jokanyo mag African Independent Pentecostal Churches of Africa bade manandora Nairobi. Governor Johnson Sakaja kod jodito tend county ma Nairobi ochope alam mar Jumapil makenden kendo e kinde no Sakaja otiyo kod thuolo no mar chiwo siem mager ne rowere ma maling'ling yango ni rocho kwe boma Nairobi ka gimayo ji yor agoko ng'ado ne ng'ato muya ka moko to chwe weyo nyaka ji kod adhonde mag pala. Namwambia vijana wangu, tafadhali wachaneni na hiyo mambo yao, kupiga watu geta, kudunga watu visu, wachaneni na hiyo, mtaumia. We are very serious. There must be order in Nairobi. Ile pande ya county government tutafanya yetu, kuweka mataa, kuhakikisha tumemulika kila mahali, polisi tumekubaliana nao vile watachunga raia. Ukipatikana usikuje kutulilia. Sama kwan mag kuo kod nek medore boma Nairobi kod alwora mage, Sakaja koni piny owacho mar county kod obilos chako timo nonro mar dhi kolo oko kweth mag njore. Watu wanapigwa ngeta mtaani, akina mama hawezi tembea kutoka kwa soko. We cannot have a situation where mtu ametoka nyumbani kwa sababu ya shilingi 200 ama 500 anauliwa, anapoteza maisha yake. Ukienda kwa hospitali watu wamejaa huko kwa sababu ya kudungwa visu. Is it right? Vijana wangu Nairobi, mnaniangusha. Olero ni tend county osechako cheno chiro kunde mag tuke kaka paw tuke madandora, kunde mag choko taka, chogo kunde mag tije ne rowere kaka yor tieko bedo kod paro maricho kendo weyo njore. Instead of what we had as kazi mtaani, we are soon launching a program of tree planting that our young people will be engaged in. Dandora Stadium, I had committed to it as a senator, but I didn't have the capacity to implement. Now I'm the governor. I've spoken to the contractor. They're coming back on site. My engineers were here last week. And Dandora Stadium will be finished. Not just Dandora Stadium, Woodley Stadium, Kimbwini grounds, and Umeme grounds. Those ones are going to be done. And then we're going to, of course, improve and redo City Stadium, which is now being renamed Joka Dengue Stadium, as well as Calvary in Kayole. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osundoro were mondo were kod timbe mag njore kinde ma Sakaja luwo ni timbe mag njore oserocho kwe alwora mag Nairobi kod kuonde mag dak mage kinde mobilo osechako timo nonro mar kolo oko timbe mag njore kendo neno ni kiodoge boma. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Dandora, Nairobi. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni wito oko buche ma omaki ne ji ma wang'ne gi wach gobila. Gachagua wacho ni en owuon nyocha wito oko bura manyocha ne luwe mar mibadhi kendo mano bang' ka oyangore ni ne ohangne wach. Gachagua wacho ni obila mag okwach kich ne itiyo godo marach e luwo ketho moko kuom oganda jo Kenya ma ok winjo bed ni weyo buchego medo hinyo jopiny. Ni oloso Baringo e lamo mar goyo erokamano. Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit, wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini akasema mimi niliagizwa na DCI nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku 3 mpaka wachana na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukrani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi. Kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa
kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Oganda madwaro yudo omenda ma piny owacho chano golo kaka hola koro nyaka bede riwruok nyis nyalo mar duoko hola kendo ikre mar chulo fai ka gileo ma ok giduoko chudogo. Hustlers Fund ma piny owacho chano chuogo ne agulu mar siling bilion 50 bende ibiro mana chiw kokalo kuom bengi kod riwruoge mag saga ma pacho ka kaluwore kod chenro ma osegol kod migawo mar omenda. Edwin Okoth kolonwa kuku mar hola no e yo manimba. Kakoro dong chiegni jumbe ariyo kende to jatend piny Kenya William Ruto biro yanga gulu mar hola mar siling bilion 50 ma ong'ere kaka Hustlers Fund. Migawo mar omenda koro segolo oko moko kuom chike ma biro tayo hola no. Hustlers Fund bende koro yangore ni ok en omenda ma ibiro chiwo achiwa ne jogo madwaro. Nyaka gibed kod riwruok ma ondikore yo makare. Gibed ni gin kod ohala kata chenro mar chako ohala kendo gibed kod nonro maler mar chulo gope. Chenro mar choko pach oganda ewi chikego mabiro tayo hola no osegolo oko ndalo 17 motelo ne chakruok mar hola no tarik 1 dwe mar 12 higani. Ei chikego, piny owacho chano tiyo kod riwruoge saga kod bengi ma pachoka e chiwo hola ne girube ka bende nyinyo ma ibiro juoge wi hola no to pok oyangore. Bengi go biro tiyo kod yore ma gin go e bandho jogo ma ok bi chulo hola e seche mawinjore ka fwai mar siling milion 10 kata twech mar higni 5 bende rito jok ma biro tiyo marach kod omenda mag Hustlers Fund ka opogore kod paro ni omenda no en mar jok ma yutogi ni piny kende. Ohelni maloso omenda ma ok tin e siling milion 100 higa ka higa bende pod oyienegi kawo Hustlers Fund. Ranyisi ma kamano nochako neno e ndalo mogik mag kampen mar Ruto. Sio lazima ukue maskini ndio ukue hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukue hustler. Migawo mar omenda koro segolo kwayo ne county commissioners duto mondo yier joko ma ibiro chok pachgi ewi chike mag Hustlers Fund. Kama gwenge ma Kisumo kod Siaya biro golo pachgi chieng' tich ariyo tarik 15 ka Homa Bay gi Migori to biro twak ewi hola no tarik 22 dweni. Ramogi TV ne owuoyo kod moko kuom jodak ma Kisumo ewi ikruok margi geno kod paro ma gin go ewi Hustlers Fund. Kaka ker no singo ne jo youth ni pesa ni ekibi kony godo jo youth to kokony kode jo youth ne giwacho ni ok wabeduoke. Koro kaka wajomo handgi ni piny ng'ama ja youth pod en ng'ama manyo ngima. To ko promise wanotimonwa gimoro to kotimnwa mano miyo chunywa ng'adore gi gimo wachonwa. Nya winjo ka jo Kenya Kwanza go ochako tielonwa ni gini idhi miwa to wachulo gimo matin. An kaka dhano matiyo kaka timo farming akwayo joma nitie ni kata gikele yo mogo ni nyaka wachul gimo matin to giyie mondo gimiwa pesa ne yo maler. Watimo VSL to kwanyalo yude to nyalo boostwa nikech koro wadhi holo pesa moro maber wanyalo timo go ohala. Koro an bende akwaya ni kapo nono ginyalo kelonwa pesa ne grubwa to wanyalo bedo maber kwa loko ohelni mag aswekra gin ohelni matindo tindo ma ji loko ene mong'eny karwa ka nikech ohelni madongo dongo to kwanyal. To dagomb kwayo ni Hustler Fund ni ko bedo launched mo chiwe to bed mar jite obed accessible. Kigiket gik ma stringent ma ok bi konyo kendo ja hustler. Loan no wagombo mondo mi wayude kaka wanachiel kuom jo Kenya manjo tero rais marwa. Koro gisani waseikore moromo. Nitie gigo mo wan godo mwatimo kala matindo tindo ma mine timo. Koro wagombo ni mondo mi wayude gima nyalo golo wa piny katero wa malo nikech ok wan gi pesa moromo wa mwanyalo loko go ohala. Okang' mar tiyo kod bengi kaachiel kod riwruoge saga keto kum mager ne jogo mabiro tiyo marach kod Hustlers Fund kod temo kawo pach jopiny en yo mar geng'o lal ma oseneno e omenda mamoko ma piny owacho osebet ka chiwo kaka Uwezo Fund masani ni kod lal moingo siling bilion 4 ma jopiny odagi chulo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Koro wang'e mag motende kod weche mag ngima oganda. Luoro nitie ni kido mar 7 mar coronavirus nyalo bedo ni osemole pacho ka. Ma kaluwore gi kwan mar ji ma oyudo midhusi mar COVID-19 kata ma yudo COVID-19 ma osebedo ka medore kuom maromo dwe achiel mokalo. Judith Omondi otwak kod jolony kendo omiyo ler mathoth. Dhi higni 3 nyaka ne midhusi mar coronavirus molie pacho kae. Lipot masani wuok e migao mar thieth nyiso ni kwan mar ji miyudo kod midhusi mar coronavirus medore piny maru. E kor dwe mar 10, kwan mar ji mane yudo kod corona nyocha thoro bedo e kind ji 30 nyaka 40. Kwan ni osemedore nyaka 100 gi wiye chakre jumbe 3 mokalo. Odiochieng' ma kawuono, ji 60 oyud kod midhusi mar coronavirus e kwan mar ji 397 mane opim e seche 24 mokalo. Jolony weche mag thieth kod midhusi koni nyalo bedo ni ma en kido mar 7 mar midhusi mar coronavirus e pacho ka. We are experiencing the 7th wave of COVID-19 in Kenya. You'll observe that there's a lot going on in terms of people having infections, flu-like infections. We are at the alert threshold of wave resurgence. Bende gikoni kidoni mane ochako golo ranyisi ne chakruok mar dweni nyalo medore ahinya to e kinde ma oganda jo Kenya dhi e nyasi mar Christmas. We are going to witness more infections as we go into the festive season when there's a lot of movement and celebrations in the country. Because we are aware that the infection rate is going to increase for the next 2 or so months. If you're going to a place where you think that you're likely to be exposed, then wear your mask. Make a personal decision. So wash your hands all the time because it's not about COVID. Avoid shaking hands all the time because it's not about COVID, it's about general hygiene. If it's a mask, decide when to wear it. If you're going to a crowded place, you're going to a place, a wedding, a burial, a social place where there are many people you're going to interact with, especially indoors, and you're going to be there for a long time, then wear your mask. Bende gikoni kidoni ok nyal bedo makech kaka mago mane osekalo, makmana ni ji man kod tuoche moko e dendgi nyalo bedo matek poni giyudo tuoni. Ji mapok oyudo chanjo bende nyalo bedo piny poni midhusi ni oyudogi. We have large proportions of people who have underlying conditions and comorbidities. Such people, when they get infected, whether they're vaccinated, when they're not vaccinated, the outcomes are severe. If you're not vaccinated and you're at risk, especially those people above 50 years and people with what we call comorbid diseases, other diseases like hypertension, diabetes, then you are the one actually we should worry about. Chanjo duto ma osechiwe pacho kae hao milion 22.8 kama romo milion 18.3 osemi joma dongo. Rowere manie kind higni 12 nyaka 18 osemi dos maromo milion 2.7 ka chanjo mag booster maromo milion 1.6 bende osechiw. Piny owacho pod medo jiwo oganda jo Kenya mondo jiwre mar kawo chanjo ahinya to kaluwore gi luoro ewi medruok mar ji mayude sani. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migao mar tuke kod chenro mag rowere Ababu na Mwamba osingo ni migao mare dhi keto omenda mar jiwo talanta mag jopuonjre mag mbalariany. Ababu wacho ni kochakore e hik omenda manyien, omenda idhi chak keto tenge ne chenrogo. Ababu oloso e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga ma e kaunti ma Siaya kama noyore nyasi mar lura yanga piem mar nyiso talanta e kind jopuonjre. Bende okoni chenro mag nyiso lony kod pok mopogore opogore mag rowere idhi med rango motegno e bwo migao mare. We commit to work with stakeholders to provide incentives, capacity building, and other support for the creative industry. The government is aware of the financial challenges faced by the association in management of artistic activities and request by the association for budgetary support from the requisite State Department. We commit to provide financial support and incentives for artistic activities through the State Department of University Education and Research, working together with the new Department of the Arts. Most universities are going through financial challenges, problems of capitation, yet this is a very important platform for showcasing talent. So we believe that the financing challenges will be overcome through the support of the ministry and other
corporate stakeholders. Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi wote, hasa wakati kama huu ambapo watu wako na stress nyingi, waje wajifurahike, angalau ucheke kidogo, uzidi kupata afya. Kicheko pia ni afya. Thuolo mar yweyo nyakoro mog yweyo marwa mokwongo e OIMORE choponwa kama bende noka umedo ote magu kotenre gi weche manyien ma wakeloni otieno ma kawuono. Elias Otieno wuod Kindu be OIMORE George kendo ler ahinya karachuonyo ka chamo chiek mong'ere nyiera anyiera ni wang'ni to wang'ni awacho ni wang'ni to wang'ni. Kamano Elias Otieno wuod Kindu Bay. Wang'neno West Kanyamkago wacho ni mano Sarasinga Ramogi TV OIMORE chopo negi yo makare. George Bati wach magashagwa wacho ni wacho no ber ndi nikech chal ni wach mibadhi pano ndiko kanyo ma ong'eny e Kenya ka obed maber mana joma siro ten kanchire kolal kabondo kachande. Wacho ni Ramogi TV yo makare. Engineer Mondi Akelo manyakwar nyapi mar Badoa Constructions Kadongo City en bendo kete Ramogi TV wacho ni weche manyien mag OIMORE chopo negi yo makare. Japuonj Hassan Mwinyi mar Gotrateng kod jadolo Michael Lero wuoda kolal kabondo entiere gwenge mag Kisumu kocha mawacho ni ne Ramogi TV kendo OIMORE miyo gi ng'eyo kendo chopo negi weche manyien mane orito mondo miyo yude godo ng'eyo gwenge mopogore opogore. Ka kamano yiena kawo yweyo ka waduogo to weche mamoko mathoth kokalo OIMORE Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Yedhe mabecho mag thieth nitiere. Tudri kod jolony mag thieth mag jamni mondo olosni chenro mar kago jamni maromre kod rang'iny kata kwan mag pith mari kod lek magi mag pur gi pith. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit ne masongo adhiya very good. Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa Mana Ramogi TV. Chiemo kelo wa kanyakla. Ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, Mana Ramogi TV. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with Tenbob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Have doo-doos taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyakoro Ramogi jwang' wadhi nyime gi weche manyien. Koro wadonje weche mag somo. Jokanyo mag somo mopogore biro chwalo paro magi e nyima put manoyier gi jatend piny Kenya William Ruto chakre wuok tich mar juma makiny. Pudni nomi thuolo mar tiyo kuom dweche 6 mondo gichok paro kendo gigol duoko kanya kaka sani gisetiyo kuom ndalo ma ok tin ne 60 mana kaka miya waler kod Judith Omondi. Jokanyo mag sekta mar somo gikone to koro dhi chiwo paro magingo ewi weche mag somo mapacho kae nyima put mane oyier chakre wuok tich mar juma ni. Wuok tich e seche mag okinyi, apudno biro choko paro kuom riwruok mag jotend jopuonj primar Kepsha, riwruok mar jotich mag mbalariany mag ji giwegi, kod riwruok mar mbalariany mag ji giwegi. Wuok tich e seche mag odiechieng', apudno biro bedo kod twak gi riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekndar Kesha, riwruok mar jopuonje marango jopuonjre man kod ng'ol Kusnet, kaachiel kod riwruok mar jopuonje mag sekndar Kupet. This presidential working party, the task force, really is timely, appropriate and fitting. Chieng' tich ariyo okinyi, gibiro twak kod duol mochung' ne rango weche mag somo e mbalariany, kaachiel kod jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs. Jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ne oseketo e andika lokruoge ma gidwaro kotudore gi somo. Moko kuom lokruoge ma gigombo en ni mondo duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany oranga kaka jopuonjre ma osetieko tiegruok e TVETs nyalo riwore kod mbalariany ma pacho kae. Bende gidwaro mondo piny owacho ber somo mag tudruok e yor lony manyasani ICT e TVETs duto ma pacho kae, kaachiel kod keto lokruok e chike mitiyogo e yiero jokanyo mag board mar TVETs e kind mamoko. Riwruoge mag mbalariany mag piny owacho kod mag ji giwegi kaachiel kod riwruok mar skunde ji giwegi bende biro chiwo pachgi chieng' tich ariyo odiechieng'. Tich adek, riwruok mar jopuonj mar NAT, duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany, duol mandiko jopuonj TSC, duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, duto biro romo kod apudno mondo gichiw pachgi ewi weche mag somo ma pacho ka. Dweche ariyo mokalo, gisebedo ka gikawo paro kuom jopiny mane ogolo paro mopogore ewi weche somo. It's expensive. Due to the practicals that we are carrying out, our parents are somehow not able to manage the expenses for the practicals. Please, I ask the government to please improve on those internet so that they can help some places to have internet so that the CBC can go on. CBC is good. Giwacho no gidwa lalo ndalo magisebet ka gisomo e skunde kaka jok mosechopo e class 6 monego tim exams, wacho ni ok idwa lalo kinde magisebet ka gisomo CBC ni. Nyithindo wuoyo, jonyuol wuoyo, everybody nyanga mano ko dhi skul yimo bi wuoka. Sirikal mondo tim tije. Apudno ne ochako tich dweche ariyo mokalo, kendo gin kod dweche 4 kende mondo migigol duoko kotenore kod somo mapacho ka, ahinya to wilai manyien mar somo CBC. Judith Omondi, Ramogi TV.
Jamin wach maduong' Nurdin Haji ojiwo jopuonjre ma osetieko klas 12 mondo ndikre mar yudo tiegruok mar bedo jopuonj kaka yo mar tieko nok mar jopuonje pachoka. Haji ochiwo ranyisi mar gwenge mag Garissa kod Wajir manitie kod nok maduong' mar jopuonj. Kaunti ma Wajir nyaka gie sani nitie kod nok mar jopuonj mar 1,414 mag sikunde primar kod 51 mag sekondar, ka Garissa ni kod nok mar jopuonj 913 mag primar kod 651 mag sikunde sekondar. Na mimi ningependa kuhimiza, tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana Northeastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida. Lakini walimu iko na faida kuliko mambo ya procurement, kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele. Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC wanasema hakuna walimu ya kutosha, hata kama tumepewa as Northeastern na North special allowances, hakuna watu wanataka kusoma wala kuwa walimu, na hiyo itaturudisha nyuma sana. Wadonje weche motenre kod kech gi yoro. Kwan mag ji mani kod midhiero mar kech e pachoka koro medo idho ka sani joma nigi kech ochopo 5.1 million. Ma en kaluwore gi report mar riwruok mar Kenya Red Cross. Ripotno endo bende yango ni counties ma Kaluo koro donje listi mar counties ma kech omuomo. Homa Bay County ni kod wards 5 ma oro gi kech okwako kendo ji ma kwan gi oyo 90,000 nigi midhiero no. County ma Migori ni kod wards 4 ma oro kod kech nitie, Siaya ni kod wards 5 gi ji ma ok tin 77,000 ma ni kod midhiero no. Counties mamoko ma odonje list no ting'o kod county ma Kiambu, Kirinyaga, Murang'a kod mamoko. Kwan familia ma ok tin 28,000 dwaro kony mapiyo mar chiemo e kaunti ma Siaya, ma en kaluwore kod komishona mar kaunti ma Siaya Jim Joka. Joka wacho ni dwaro nitie mar medo chwalo chiemo ne miere ma oro nyaka gie sani osekelo e keche kaunti ma Siaya. Kanyolo osoro Rieda kod Ugenya e chenro mar pogo chiemo, Joka yango ne koth machwe sani obiro modeko kendo cham osekethore e puothe. Sisi hapa Siaya short rains tumekuwa tukipokea, lakini inaonekana haitatosha kuhakikisha kwamba mimea yetu itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo ikifika mwezi wa Disemba tunaona ya kwamba tutakuwa na watu 28,000 households that will require relief food support entire county. Kwa hivyo as we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuweke kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis, kwa sababu ile mimea iko, tunaona we may lose close to 50% of our crop to the drought, but we thank God for the continued rains tunaendelea kupokea. Chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi dwaro chike makare mabiro kelo yot ne piny owacho mamalo kod mag counties. Kaluwore kod gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga kod senator mar county no Moses Kajwang' ma oyuoro e romo mar COP27 madhi nyime piny Misri, jood bura mag counties owinjore onywandi e chenro mag piny mangima mag rakruok gi lokruok mar kor lwasi. Humanity has a choice: cooperate or perish. E romo mar 27 midendo ni COP27 magiyuoro e piny Misri, gavana mar county ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni giselalore kaka duol mar governors ma pachoka
kendo giketo kenge mabiro neno ni omenda mag rakruok kod midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi ochopo ne counties. Wasego mbaka kaka Council of Governors mondo wane kaka bura moriwowa kaka governors duto mondo wane ni pesa ma igo mbaka gi kaegi nyalo yudo yo kadonje chike ma kelo omenda ne counties mondo chike no omed omenda mabire counties. Mano mbaka mawago ka to kendo mano mbaka mwadhi medo goyo kata kwachopo Nairobi mondo wane ni omenda ma ikelo mondo deal gi wach mar kech, wach mar pi mayuero ji, wach mar weather molokore, weche mag kodhi gi pur, weche mag ng'iyo ni ere kaka jopur nyalo yudo wach ni mae sama koth ji chwe, mae sama chieng' rienye, mondo mi wabed gi pesa moromo kaka counties. Koro mano en mbaka mwagoyo kendo mbaka mwadhi choro mbele. Wanga wacho ni kedo kod lokruok chal kor lwasi ok owinjo bed mana mbaka, kata kamano owinjo keto kenge makare makelo ber ne jopiny. Ok onego beda mbaka ma ji goyo, mbaka ma ji goyo e conference kaka magi. Mbaka gi koro lokre program manyalo japiny nyalo neno ni konye adier. Ka en wach mar pur, wang'enia be wanyalo miyo jopiny kodhi manyasani magore gi wach mar climate change. Ka en wach mar flooding, be wanyalo timo dikes gi gik manyalo geng'o weche mag pi matero jigi. Koro wanyalo tiyo gi BMUs magwa mondo wakel konyruok ne jowa ma jolupo. Mondo chike mag kedo kod lokruok chal kor lwasi ochop kare, Seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' okoni jood bura mamalo kod mago mag counties nyaka nywandi e chenro mag piny mangima mondo gilos chike mabiro konyo piny owacho mamalo kod mago mag counties yudo omenda kopako counties makaluo kuom kalo chike mag reso oganda ewi midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Mor gi atua ma Kenya osekawo endiko chike madwarore under the Paris Agreement. Wamor bende ni counties mang'eny, ahinya counties makaluo, for example Homa Bay, nyoro nokalo chik miluongo ni Climate Change Act. Ne wagombo ni kakoro od buche mamalo gi mapiny osekalo chikegi. Ne wagombo ni gin bende gibed involved e paro mabiro e buche madongo machalo COP27 matimore Misri sani. Kopo ni wabunge ok oket machiegni gi weche modok koka climate change, kendo kopo ni ok giket weche mag climate change kata lokruok mar lwasi e agenda margi, nitie luoro ni pesa moromo ok bidonjo mondo waked gi threat maduong' mar climate change mwaneno sani. Kajwang' osoko wang' josiasa madok ne jopiny maketho alwora kendo nyayo midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Ka josiasa odoke siasa mar lokruok mar kor lwasi, iyudo ka kamoro giwacho ni kuch gi lal. Ahinya kidhi kata e dho nembewa, iyudo ka jok moko odak kata okawo riparian area monego bed ni iweyo mondo nam oyud kaka yweyo. To kopo ni odargi, to josiasa ema bedo jogo man mbele e kwedo kata wacho ni koro jibedo frustrated. Ne akwayo josiasa kendo jopiny ni wawinjre ni kodok koka climate change kik wakele political affiliations. Kopo ni ochuno ni nyaka wadar ji e dho nembe, ni nyaka wadar ji e dho aore, ni nyaka wadar ji e forest, wayieya. E kinde maromo mar lalruok ewi kedo kod lokruok chal kor lwasi yango pinje mapod dongore kaka mago mayudo pek, jotelo mag pinje Afrika ochako goyo kwano kaka ginyalo resore giwegi ewi midhiero mag ikoni thothne okel kod pinje ma omeo. Ramogi bang' wuok e mago motenore kod weche mag oro koro wadonje ma bendo timore e gwenge ma Kisii. Kuyo kod leto kwako gweng' ma Gesusu e kaunti ma Kisii. Tok familia moro ma osebedo kamanyo nyathigi kuom dweche bura yudo ripot ni nyargi ne one piny mar Lebanon kama notiye kendo yudo masira mane ochweyo lal gi ngimane. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno leronwa, familia no sani wacho ni gionge kod nyalo kaka ginyalo kelo ringre nyargi no mondo miyo timne ik makare e kaunti ma Kisii. En kar sa 8 ma wachopo e gweng' ma Gesusu nyaribari masaba e kaunti ma Kisii. Warado kod familia mar Dominic Nyagaka kani kod kuyo gi lit e chunygi. Ma en kaluwore kod wach ma giyudo ni nyargi ma nyinge Edna Kwamboka mane otieko somo mare e mbalariany ma Kisii nyocha owito ngimane e piny mar Lebanon e yo mapok oyangore negi. Edna ne otieko sombe
Kata kamano koso tich nomiyo omanyo orak e boma ma Kisii e supermarket moro. Kata kamano familia mare pod ok ong'eyo ng'ama ne otero nyargi e piny mar Lebanon kama norado gi tho mare. Nimejaribu kumtafuta simuoni hiyo masiku yote mpaka ikafika last month, ilikuwa tarehe 25, nikapigiwa na mtu mwenye anasema ana claim kama niye mother-in-law yake, kuniambia eti Edina alienda nchi za ng'ambo huko Lebanon. Nimekuja kumtext October 25. So wakati nimemtext kesho yake nikapata ripoti kutoka kwa dada yangu ambaye ni mama Edina kuwa amepigiwa simu kuelezwa kuwa Edina hayuko Kenya na mahali yako ako mgonjwa. Ni huzuni kubwa sana ya kwamba wenzetu wengi wamekuwa wakienda kujitafutia riziki kule Middle East, na badala ya kupata riziki ama ya kupata ambacho kilichowapeleka kule, wanapata kifo, wanakufa, wanaletwa kama ni maiti. Ma e kanda manyocha or negi kanyiso chal mar nyargi e hospital moro e piny mar Lebanon. E kinde mane nyargi nitie e hospital, to kane onyisgi ni nyargi ne olwar. Bang'e ne giyudo simu moro mawuok Lebanon mane oyango ni Edna ma jahigni 22 nowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyudo. Consulate alipigiwa simu from Ministry of Foreign Affairs, akaambiwa Edna alikufa. So akanipigia simu akaniambia it's unfortunate your niece didn't make it from ICU. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia kuna namba nimepigiwa imeniambia hiyo report. Alikuwa achakaa sana, hata ni kama aligraduate mwezi wa 11, ndio sasa kufika December tukakosa kuwasiliana naye kwa mtandao kabisa. Kanyaka sani familia mare osebedo ka temo chopo e migawo mar chung'ne weche maoko, kata kamano podok giyudo resruok. Naomba usaidizi kama mnaweza kunisaidia hiyo mtoto atoke huko aingie Kenya. Gikone jotelo magweng'ni medo kwayo sirikal otim kar maginyalo mondo ringre Edna oduogi e pacho ka. Na tujapata ripoti kamili ni kwa sababu gani ama ni kipi kilisababisha kifo chake. Kata weche pod tek kamano, familia ni pod nigi geno ni gikone gibiro yudo ringre Edna magitimne nyasi mare mogik mar ik. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Jogo modak kod tuo mar ndulme kaunti ma Kisii dwaro mondo piny owacho ober chenro mag thieth ne jogo mani kod tuono, ka bende gidwaro mondo opuonj oganda ka otenore kod tuoni mondo akweda magi yudo orum. Jojo malero nwa sigand jogo ma odak kod tuo mar ndulme e gwenge ma Migori. Tuo mar ndulume en tuono moganda maromo milion 70 e piny mangima koro dak godo. Because by either genetic disorders, or it can actually be acquired in the course of someone's life if they undergo traumatic situations, for instance an accident. Na experience gimoro ma kizungu luongo ni absence. Koro gini ne miya ng'eyo ka gini biro. Mama wan ne timo thieth kuonde mopogore opogore. Ajuoga to nokodhiye. Koro samoro ka wan kata waluar kata wabedo gatax, pani samoro ka gikonyowa to gimbe gidhi mako tuoni. Lipot yango ni e piny Kenya kwan ji maromo milion 2 koro dak kod tuoni. Kabede kaunti ni ma Migori kwan ji maloyo 200 bedo dak kod tuo mar ndulume. Here across the county we have 214 cases of epilepsy. These are patients who are actually seeking care in our various healthcare facilities. Kata bed ni tuo mar ndulume nyalo yudo ng'ata kata seche modongo, osetude kod miriambo ma opogore ma oting'o mano ni nyalo loke ka kuom ng'ato ka itere kama chielo. It's brought about due to abnormality in transmission of signals within the brain, a medical condition, and we just want to dispel any myths that it is brought about by witchcraft. Kata na wuon noka winj maber gimatimani noka en gima understand maber. Valenta Dhiambo majegni 32 mawuok e gwego mag Kanga e subkondo Marongo e kaunti ni ma Migori en achiel kuom jogo eko ma odak
kod tuoni mar ndulume. Mar ndulume nokonyuola godo en gima ochaka ewi dongo, ochaka ka higa 1.5. Nadhi e skul mana kaka nyithindo mamoko, gik mang'eny mana neno kaka ng'ama odongo gi tuo mar ndulume manitimo na to nyithindo mamoko to kata jok mamoko ne ok timnegi. To nwanyalo wera jopuonj wer lakini kochopo ni koro ji dhi piem kamoro to an igola oko nikech giluoro ni an gi tuo mar ndulume. Adhiambo wacho ni osekalo midhiero mopogore opogore ma oting'o lalo tich nikech tuoni mar ndulume. Chako manyo tich, atiyo kuonde moko to ka bedo matuoni kata dichiel diriyo to iyudo ka igola kata mane tich. Asetiyo kuonde mang'eny sana ma ogola e tich nikech an gi tuo mar ndulume. Yudo jaera ma oyie bed kode bende ok osebedo mayot e ngimane. Koro kisenyise gima kamano to kinyise ni in gi tuo mar ndulume ni tibro neno ka ng'ato pache chako lokore. Wuoyi kobiro ira mano gimo kanyise. Koro chieng' moro notimore in 1 or 2 occasions nosetimore nani ok anyiso ng'ato to chieng' moro kata ka wan kode to apoka tuo notima. Adhiambo wacho ni midhiero ma en kaachiel joma moko ma odak kod tuoni mar ndulume koro kalie biro nikech oganda mathoth ok osudo ler ka otende kod tuoni. Gola e tich kamano gino nobedo na malit kaka ng'ama nigi tuo mar ndulume. Kuom mano na sechego ema na amua ni mondo achak mondo awuog oko. Awe tich mnindika e tich kamoro amora, awuog oko mondo apuonj ti. Jogo modak kod tuoni mar ndulume bende wacho ni piny owacho ok oseketo maino e thiedho tuoni kaachiel kod puonjo oganda ka otende kod tuoni. Watiyogo manya konyowa e yo mar thieth kata e yo ma wanya control go convulsions gi gin yedhe ma bechgi ni malo kabisa. Bedo ni oganda mathoth koro pok oyudo ler ka otende kod tuono mar ndulume oro osekelo akweda ne jogo modak kod tuoni. Kabe jolony wacho ni ber ka koro ikawo okang' mar puonjo oganda ka otende kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kowuok Migori nyaka Ramogi koro wadhi ane nyaka gwenge ma Homa Bay. Japuonjre moro ma ja higni 27 ng'olo keto piny higni 8 kendo sani ok onyal dhi nyime gi chenro mag somo kod tijene mamoko bang' tuo juke ka en e klas 11. Japuonjre no ma bende ni kod talanta mar goro ema familia mare oketo geno kuome kendo pok chunye otho. Alia Beach miwa sigande. Jojo Chieng japuonjre ma ja klas 11 tuo keto piny kendo weye kod ng'ol ma ok onyal dhi nyime gi chenro mag somo kod tije mamoko bang' ka nowuok e skul higa mar 2014 nyaka sani kendo lek mane en go chal ka gima nimo. Tuone ne ochakore kaka stroke ma bang'e to ne oduogo lokore ma oketo chonge ne bedo maonge teko ka sani ok onyal wuotho ma ok odhire kod wheelchair kod min mare. Nayudo tuo mar tendon stiffness by 2014 kane ane form 3. Nochakore kaka meningitis. Koro meningitis ne koro biro develop to stroke in 2015. In 2016 ka koro wachopo tayudo ni koro ok anyal bedo upright, ok anyal wuok nikech chonge na ne rama. Ei dalagi manitie gweng' malala e kar chung bura ma Homa Bay town, Jojo keto geno ne kuom min-gi kaachiel kodagi ma osebedo ka wuotho kode ka gimanyo yore mag konyruok to kata bang' limo ute mag thieth ma opogore pok giyudo konyruok ka chan mar dalagi bende en obadho maduong' e yorege mag yudo chenro mag thieth. 6,000 is needed for us to get to West Kenya Diagnostic Center. And money muketa paying up to date 6,000 was required for some of the discs. They are 3 discs in number. Apparently, kosome to they are going to come up with the results. Margi makoro chanda momio I can't walk. Kata odoko ni George ne kod ng'ol kendo konyal wuotho to en kod talanta maduong' mar goro ma bende uso ne ji nengo mane piny mondo oyud yore go eko ma onyalo jologo familia mare. En kod kwayo ne joma nyalo konye mondo dhi nyime kod chenro mag somo. Lakini goro ni automatically poko konya sach but en gima hero, en passion man godo. Yudo ka joma nyiew gi pengo yudo ka samoro ng'eyo the cost kata rangi matiyogo kata time makawo mondo mi alos gi. Koro yudo ka auso gi at a very low cost ma
manyalo konya mana sustain the family nikech still pod akonyo family up to date kata ne pien kamano. So long as osetim na surgery nadong mana gi one class, I will go back to form 3, then I do my form 4, I attend my certificate. Familia mara yuago pek mar ngima nyaka ne tuo gore kuome ka gin bende gin kod kwayo ne joma chuny gi ni thuolo mondo iyo konygi. Asetemo manyalo ki hospital ma othiedhe mantiere CDs moko manotim na MRI gi lekin CDs 3 gibral siling 6,000 dongo tergi Kisumu mondo somgi mondo kel duoko ke jokijabe duoko ne megirito mondo me odhi otim ne joji thieth. Koro duto waketo weche duto e lwet ng'ama oyie manyalo jolo kanyo kata manyalo miyowa kony moro mondo wakonygo nyakwarani. Mano e kwayo mana kwa. Igini sani koro 8 ka ng'ol oketo George piny kendo konya dhi nyime kod chenro mage mapile kata odoko ni en kod talanta mar goro. Kwayo maduong' ma en go ne jogo eko ma chunygi ni thuolo mondo yo konye chenro mag thieth mondo yorene mag ngima odog kaka pile. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. More na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Beamer to 23454. Direct line. Every day is sure. Hey, do more. Imbalas imekuwa ikiniambalas na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nyakora Juang, chenro maru piny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 10:02 nyaka sa 5 onyango. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Mbakano. Watude kod reporters magwa e kor gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ongao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Luoko lwedo seche duto godiochieng' ber to onyalo bedo maber moloyo kinde ma tuo moro omuoch. Kik wiyi wil ma ok iluoko lweti kinde ka kinde. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe?
Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Erokamano ahinya nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Aneno ka ji medo ndiko joma thoth wacho ni gidwaro kata gikwayo namba mar George mabende waketo wachne manyien ka mondo nyayude kony moro. Aparo ni mano biro luoni nyako Ramogi kikete mabor, kikete Ramogi TV to obiro miyi nonro duto te mondo mi ka in be nyalo chiwo sir moro amora nyalo timo kamano. Ka wageno ni ka ji omakore kanyakla to gima ber nyaka wuogi. Wadhi nyime koro wadonje weche mag tuke. Team mar Nairobi City Stars ne wuok chien maloyo Gor Mahia kogalo gonde 3-1 tugo mar osiep ma otugi e paw tuke manyayo.